Boma ma Homa Bay nitiere kama tek ahinya sama bende koro oganda makoro ywak nikech gionge pi ma ginyalo tiyo godo e utegi. Maendi en kaluwore ni koro sani endi ncha ne ong'ad mago stima magoyo pi mondo mi koro ke e utegi giti godo. Maendi nikech koro nitiere gowi mar milion 10 mapok ochul kambino endo ma bende keyo teko mar stima e kaunti ma Homa Bay. Kambino endo mar Kenya Power and Lighting no ng'ado mach ma be sani koro chuno ni koro jogo eko mantie kaunti no endo sani koro nyaka dhi kendo giom na pi e nam Lolwe, pi ma sani koro gwacho ni en pi ma bende ok othiedhi kendo nyalo miyo gi tuoche ma opogore opogore. Oganda go eko ma Homa Bay sani ndi koro ntieko tich matek ahinya. Maendi kaka ne giloso. Mimi ni Judy Akinyi kutoka Sauri Yako. Tuko na shida ya maji. Saizi tunatumia maji ya lake na si safe kwa maisha yetu. Mvua ikinyesha uchafu zote zinaenda lake. Hii maji tunatumia ndio tunakunywa, tunapika nayo. Serikali tusaidie na bill maji tupate maji safi.